Wolosa nyamaran Ipona chwanye lanot Wolosa nyamaran Akone chwanya lanot Wabeda beda nyacha duong Akone chwanya lanot Wabeda beda nyacha duong Iwinje wachini tutor Wela kiri ponde giera mama Enanu Albino Wapi Othicho Jasoba Jorim Nyadhing Owino Baba Amara Jera nungina ne animat Abena sungina ne rembo mat Abida parongi ochuna Ochuna manyinya kakuru mat Stella kalima nyorembo Koigo kona kalorembo mat Undiri donga kalorembo Rapogi donga kalorembo mat Odongo hera kalorembo Moro sana nyakwara mugajua ngailo kanyoni Uncle Eddie kawiro kanyoni atinya kach Ukelo wa sa abirio wa ido eche manye na dimba gijalendo mari Roda Odhiambo. Weche maka kod kacha. Joluo duto, e piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Machiegni to mokwongo mag thund weche mabende waiko ni gielak sechegi. Obila e sub-county Makadibo timo nonro ewi tho mar jago moro majigni 42 mabende noyudo ringrene kaleo e damba mar puotho chele e alwora ma Okana e gweng' ma Kolal. Jodak e chula ma Wichlum e Bondo sub-county e county ma Siaya ne obedo gi buok maduong' mokalo bang' ka miyo moro ne onyuolo nyathi ma wuoyi kae to bang'e ochako iko nyathino kangima. Komachielo bende ni moko kuom jodak manyatike okwedo mokalo tulo mancha ne omuoche kinde nyasi moro mar choko omenda ne kanisa e Makalda Kanyarwanda ward e sub-county manyatike Jumapil mokalo. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni wachako kod county ma Kisumu kama wayudo obila e sub-county Makadibo timo nonro ewi tho mar jago moro majigni 42 mabende noyudo ringre kaleo e damba mar puotho chele alwora ma Okana e gweng' ma Kolal. Jagono mabendo yanga nyinge kaka Samuel Uma Okewe wachore ni ne odhi e puothe mar ochele chieng' wuok tich kendo ne orem dok pacho. Obila wacho ni familia ma jagono kotene kod yawuote ne ochako manye to goyo report ewi lal mare. Kuom hai maracha ne giyudo ringre wuongi ka leo e damba mantiere e Obina irrigation machiegni gi puothe mar ochele. Obila koro wacho ni ringre jagono ne ni kod ranyisi mag adhola manyiso ni ne omonje. Ringre ne osetere kar kano ringre jomotho ma otho funeral home ka obila koro timo nonro ewi gima dine kel tho jagono. Wadhi county ma Siaya kama wayudo jodak e chula ma Wichlum e sub-county ma Bondo e county ma Siaya ne obedo gi buok maduong' mokalo bang' ka miyo moro ne onyuolo nyathi ma wuoyi kae to bang'e ochako iko nyathino kangima. Miyono manyinge Rose Otieno wachore ni ne onyuola e kar puko yugi mantiere tok chiro ma Wichlum motelo ne dhi gi nyathine ode kama odake mabende wachore ni oduogo oiko nyathino kangima. George Amolo miyo waler mathothi wachni kauke county ma Siaya. Kapok ne oluong mine wetene mondo miyono manyinge Rose Otieno men ja ohanda lot e chiro ma Wichlum wachore ni ka muoch nyochako kayo to nyodhi kama ipuko e yugi e tok chiro kuno ma ema noyude ka ohingore kapok ne oluong mine wetene mondo mine okonye kaka ilero gi Mama Teresia Kinyi. An kan waringo wadhi to ayude ka osenyuolo nyathini piny to kona ni dani konya mayuyo agolo long kuome noketo gi e chonge to kona ni biero pod omoko gol na bier takone ni agolo long kuome kase golo to akone ni go chonge kose go chonge
takone ni koro gaga chongi mondi mondo biero wuogi to biero wuok sano kose wuok ni Nyasaye okonya erokamano takone ni nyathi ing'ado pende nyathi e pod yweyo. Dani Teresia medo ni bang' konye to ne gimiye nyathineno kangima kata kobedo ni Ross owuon to ne oramo ni nyathineno en noneno ni osetho. Koro watudo pende nyathi akone ni an gi lweta nono kaluwore gi ngima masani ok anyal mulo nyathi gi lweta nono. Ka usi e tudgo pende nyathi otwe pende nyathi kosetweyo to ng'ado koseng'ado taloko wi nyathi kama nyathi aneno ka ng'amo dhoge takone ni nyathini ni pod ngima miya leso no mondo aumgo nyathi mondo idhigo to duoka ni madhe weri gi gino setho nyathino setho akonto setho to mapod ogiedho nyaka tiendeni. Owacho ni nodagi kata mana ting'o nyathineno e yo makare nimar en nosoye mana e gunia kaeto wuok kode kodhi kamodakie. Koseng'ada biero ni ita neno ka nyathi oting'o tiende kama to koni ma osetho apono nyako boke mondo ginego nyathi kech leso dagi ni ok nyal ting'o nyathi okoni nyathi okete gunia oketo koseketo kako keto nyathi e gunia to kete i besen to ka misikege mamoko maneni kanyo oluowe to chako wuotho dhi odhi gi nyathineno koting'e wiye i besen kanyo i gunia okwe soye gunia to kete i besen. Kata kamano gima ne oduogo mako dhogi en ni ne gifwenyo ni kara kaka ne owuokno to dhi oiko mana nyathino mane pod ngima ka Ross owuon yango ni ne oiko nyathineno kende owuon. Nyinga Ross Otieno to ne agamo remo to nokang'eyo koro napo mana ka gini nyathinano owuok koro natema kaka dhano Nyasaye nobedo jakora maloyo mowuok maber bas kanasetieko koro nakawa taika kenda koro akunya bur kenda kanyo aike. En wach manoweyo kadho ji omoko ka nyaka sani tend loch nanga e gwenge mag South Sakwa location dhi nyime gi timo nonro e wachno. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen okwedo lipot mabende ogol kod riwruok makedo ne ratich oganda ewi kwan jogo mabende nowito ngimagi kinde ng'anyo. Murkomen wacho ni kwanno ma bende riwruogno chiwo nyalo bedo ni jomoko ne ok owito ngimagi e ng'anyo makamano. Wacho ni kwan mabende ne ochiw kod migao mar obila ma pacho kae en mano mabende ni kare kendo pod gidhi nyime kod timo nonro ewi kwan mar jogo mabende nowito ngimagi e kinde ng'anyo mabende nchane obagi e pacho kae. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni moko kuom jodak manyatike okwedo mokalo tulo ma inchane omuoche kinde nyasi moro mar choko omenda ne kanisa e Makalda Kanyarwanda Ward e subcounty manyatike Jumapil mokalo. Kotene gi ko Thomas Ondiek giwacho ni ok en gino makare ka tulo ne omuoche nyasi mar kanisa nikech wechego mag siasa. Maduong' mwadagi ni koko matimore e bwo nyatike gi Kanyarwanda marwani ok wadware kaka jomadongo ma jodongo duto mane obedo ka gidhi kwer nyithindo makelo koko nikech midenyo onge tich magiyudo magitiyo gi chiemogo koro komigi siling moro 300 to gidhigo koro wadagi kaka jodongo ni ok chak timre. Wechegi nosir kod Esther Akinyi kanyakla kod Dickens Opiata mabende kwayo rowere mondo mi kik yie mondo oti kodgi kod josiasa mabende dwaro kelo tulo e pacho kae. Kabende Opiata koro wacho ni gidwaro ng'eyo gimomiyo moko kuom jotelo mag siasa ok dwar mondo chope e romo mopogore. Nyithindo makelo koko wadwaro ni mondo sirikal okawane hatua mar nyithindogo. Gik makoro we are witnessing nyisowa ni kama chomeni wachomo kama rache mapok odwaro yudi. Ka kijendegi oloro gate ma jotendwa gi ok nyal donjo kanyo nene aibu kadha owuoke ni jomoko ok nyal donjo to gin elected leaders. Geng'ne leaders moko ketne ageng'a ni ok nyal donjo kaka achiel kuomgi Mr. Felix Okwany. Jodak manyatike bende koro wacho ni gisebedo ka gineno lwenje kata tulo mopogore e romo mag siasa e gwenge makono. Kendo timbegi ok nyal miyo wabed joma social e yore duto teme ji timo. Kwero koko manyatike midhiye ka ng'ato dhi arambe koko nyaka bedi. Ng'ato dhi kata mane e kanisa koko nyaka bedi. Ng'ato dhi mane liel kaka dang' dik ng'ato kanyo be itamini ok nyal chopo. Ang'o motimore? Joma kelo koko onengo maknwa jogi mondo kel puonj ne nyithindo ma achien. Kaber ahinya to kwe oduoge e nyatike ahinya wadwa neno kwene ka wawinjo ni our area DCC with the health protocol olosonwa buche ma wanyalo bedo go gi kwe.
Kawadhi nyime wayudo kan jatend migawo mar tudruok William Kabogo owacho ni kata odoko ni jo Kenya ni kod ratiro mar golo pachgi e weche mopogore opogore mbui. Ratirono onego tigo de yo makare ma ok hiny ng'ato kata dhi ataro mar chik. Kabogo bende okwayo ute fwambo mondo ne ni okonyiso pichni mag lweny kata tulo achiel kachiel e kinde ng'anyo kalure ni mano kuro nyayo tulo e pacho kae. Kenya ni nchi huru. Kenya ni nchi kuna katiba. Na katiba yetu imepatia wa Kenya huru ya kuzungumza, association, but tuwe tunajua kuwa your rights do not supersede or override rights za wengine. Haki yako haiwezi kuzidi haki ya mwingine. Your right stops where the other rights begins. Kawadhi nyime bende koro wayudo kanyo ni maneno gai mar David Maraga mabende na achiel kuom jogo mabende olap dhogi ndong'ne kom mar jatend piny yiero maduong' mabiro mar higa mar 2027 dwaro mondo chiw puonj ne obila e wi ratich oganda kowacho ni nek mar jong'anyo mabende osetimre pacho kae ok ber kata matin. Olero ni nek makamago ne onyise lela kaka obila ne tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo. One of the recommendations we made is that the police need a lot of training on human rights affairs. They don't seem to be aware as to what they are supposed to do in such situations, because to tear gas or to just shoot an unarmed bystander like Boniface Kariuki is shocking. You wonder whether that policeman is a human being or what. The shooting at close range, he must have known that it was going to create serious injury, if not death. So for one to do that is really shocking. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Jo Kenya koro kwa mondo mi onywanda jodonk gweng' kod jotend kanise e tieko ywaruok mabende gin godo e weche mag lope. Kalure kod jael bura Ruben Nyakundi, buche mathoth osekawo kinde malach e doho, gino mabende osechuno jogo mabende nochwalogi e doho mondo mi orit kuom kinde malach kapok ong'adnegi bura kendo pok giyudo ratichgi e wi buche mabende ne gichwalo e doho, ahinya to buchego mag lope. Nyakundi koro kwayo oganda mondo mi oti kod yore mamoko oko mar doho mondo mi giyud ratichgi. Wengine mmekaa kotini miaka 40, miaka 25. Nataka kuwasihi sana kuwa tujaribu kufupisha safari ya kutafuta haki. Nataka kukusihi sana, makesi kama succession na shamba yanaweza kufupishwa sana tukutumia hiyo forum ambao ni ya ADR, Alternative Justice System. Tuko na wasee katikati yenu wanaelewa sana, wanaweza kufanya uamuzi wa haki. Mahakamani itakuwa mpaka Supreme Court, lakini mchue pia hiyo forum ya Alternative Justice System pia itawapatia haki. Tuaje kukaa mahakamani miaka 40, miaka 35. Mani mabedo kelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gi to magithund weche mabende ne waikoni. Obila e sub-county ma Kadibo timo nonro e wi tho mar jago moro ma jahigni 42 ma bende noyud ringrene ka lewo e damba mar puoth ochele e alwora ma Okana e gweng' ma Kolal. Jodak ma Wichlum e Bondo sub-county county ma Siaya obedo gi buok maduong' mokalo bang' ka miyo moro ne onyuolo nyathi ma wuoyi kaeto bang'e ochako iko nyathino kangima. Moko kuom jodak manyatike okwedo mokalo tulo mabende nchane omuoche kinde nyasi moro ma choko omenda ne kanisa e Makalda Kanyarwanda Ward sub-county manyatike Jumapil mokalo. Watudre koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Roda Odhiambo. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en jatugo mar tim mar Kenya mar rugby ma jotugo 15 kongi koni Samuel Ovwamu sani koro wacho ni iye nowang' mokalo kaluwore gi rem mar Kenya yudo thuolo mar dhi e tuke mag Rugby World Cup ma higa 2027 tok ka nologi gi tim mar Zimbabwe. Ovwamu ma bende gocho ne tim mar Menengai Oilers e pacho ka e tuke mag Kenya Cup owacho ni sani kata mane kambi mar tim ne Roma Simbas pach ji osea e tuke go eko motelo ne tugo mogik e kindgi kod Algeria.
Samuel Ovam here, Kenya Simbas player. It's an honor to play for Kenya Simbas and making the 28-man squad that came to Uganda. It's a good feeling representing 54 million back in Kenya, and as it has been always a dream. Unfortunately, on Sunday we didn't manage to qualify for World Cup. We lost against Zimbabwe. We had high hopes, but unfortunately things didn't go the way we expected, and it's a bad feeling to everyone. The mood is totally low, but it has already happened. There's nothing we can do about it. Ombwamu mano bedo gi season maber ahinya e chak ma season mokalo ni pok tugo moro amora gi Simbas nyaka nchege dhi e piny Uganda kogeno ni biro miye thuolo e tugo mogik e kind Kenya gi Algeria. If I could have gotten that chance to play, I could have played what I see, what is in front of me, remain to the track, structure, play the structure, and do my best as I always do. Unfortunately, we remaining with one game against Algeria on Saturday. Hopefully, I'm going to play, and I'll play my best as always. Kenya negeto mayudo thuolo mokwongo madhi e tuke mag World Cup ma jotugo 15 koni gi koni ka koro sani lek Mario chot gi kanyo kendo gibiro rito nyaka higa 2031. Komachielo en ni tim mar Harambee Stars nyochako ikruok margi mar laro thuolo mar okombe mar timbe 4 mag Afrika ma Ugwe kuom hawi marach to kanyo logi gonde 2-1 gi tim mar Sharks Family e tugo mar osiep manyogo e paw tuke ma Kasarani Annex e boma ma Nairobi. Tim mar Sharks Family onywako kanyakla jotugo machon ma Kariobangi Sharks kendo ne giyudo gonde magi kokalo kuom Elias Seche to gi Stefano Yugi eka gol makende ma tim mar Harambee Stars nyologi Austin Odhiambo. Stars osetugo tuke 3 ka giselo 1 gidhi amodhi mar 2-0 kaeto dhi ologi gonde 2 kuom achiel e campaign motelo ne tuke mag CHAN. Kenya biro gocho gi tim mar DR Congo Jumapil tarik 3. Kenya biro gocho gi DR Congo mano Jumapil, kaeto tarik 3 gibiro gocho gi tim mar Angola eka bang'e gigocho gi Morocco to gi Zambia. E weche mamoko bende ni e sechegi eki modong' mana ndalo 17 kende to tuke mag CHAN chakore ayanga e pache ka Uganda to gi Tanzania. Piny ma Uganda olando nengo mogonyore mokalo mar otiko maloyo mano manche nolandi gi Kenya. E piny Uganda ibiro chulo mano omenda maromo $1 ne kar bet mapile kata regular, kama bende mano rom gi siling 129 ma Kenya. Kaeto jogo eko madwaro dhi e VIP